monego bed ni timo nyaka ng'iew gigi ndi mondo skul osom. To ka koro watieko jin kaka mwalimu kendo janyuol. Jonyuol ong'eyo sani ni gitero nyithindgi e sikul. Ichopo e sikul ming'e maber ni onego bed ni kawo nyithindo 200. To nyithindo moluong kanyo gin nyithindo 400. Kaka janyuol koro ang'o ma nyaka itim? Imanye skul machielo koso skul moluonge nyathini no emikete. Nikech koro Trevor, skul machielo midhiye. Ma ka nuoyo kendo awacho mani ogik sa moko onego bed ni koro waling' gi weche mantiere agogwa. Onego bed ni wawacho ni yawa wapenj sirikal ni to chulo bedo ni wa free secondary education en gima ok wanyal, to kok wanyale to ere kama onego bed ni jonyuol mako. Magi winjre moro jonyuol ong'e ni maya ta malo mamako to sirikal mako ma. Molo wacho ni nono to ok nono. Ka ok watimo mano to wawuondre. Onego bed ni wang'iyo ni to ere kama wanyalo mako, nikech somo mar nyithindo kaneno kaka nyithindo report e skul nyiso ni jo Kenya ong'eyo ber mar somo. To ber mar somo ni wanyalo mana yudo ka dipo ni wa support somo no. To ka jopuonj tin e skul to gik mitiyo gi skul kaka laboratory kaka library onge, books gendi bende onge, nyiso ni koro wawuondre. Ok onego bed ni wawuondre e 21st century. Onego bed ni wawacho ni wan kaka jo Kenya wado move e direction ni. To direction ni wa move ka dipo ni ng'ato ka ng'ato ong'eyo gimotimo role ne. Kaka wan jopuonj kene ka sani koro umbe usebedo ko report ni jopuonj ok opuonjo, kata neno ka jonyuol moko kawo jopuonj koro riemba ka guogi skul. Wadwa ni mondo wambe wakaw patwa. To konego bed ni idwa nyisa ni mondo an mager classroom to pesa to ok imiya. An idwa mondo nyithindo mondo apuonji to less workload ohewa. An idwa mondo apuonji kendo nyithindo mondo kal to books ok imiya to kata gi classroom ok imiya. Magi gin gik monego bed ni koro ng'ato ka ng'ato omak kare. Ma in kineno to nitiere tudruok e kind nyithindo marem e penj maduong' to gi nyithindo madonjo e klas 9. Nikech ing'e ni jopuonj wacho ni samoro gipuonj maber nikech nyithindo go ng'eny. Ging'eny ma ok dang' gipuonjgi. Trevor, nitie skunde mang'eny kaka skul mane japuonj oriemb cha ma iluongo ni St. Gabriel i Songo secondary school. Kum nyithindo 850 nitie jopuonj 15 kende. Kum nyithindo 850. To kum nyithindo 15, jopuonj 15 gi 15 nitie 2 momedi makoro gin jopuonj 17. Mano endo namba mana wantiere go Migori Boys, namba ma jopuonj go. Kane nyithindo ma wan go gin 320. Koro ne ane ka koro over 500 students nitiere skul no maonge ng'ama nyalo address. Tidwa ni gitim penj. Idwa mondo gitim penj magikal. Ok timre, Trevor. Ok timre. Omiyo nyaka wabed abeda ni wawacho adieri ka wabiro e station machalo kaka mar Ramogi ka. Mondo jowa thurwa ong'e. Onego bed ni wang'eyo ni somo beche ok yot. Wamanre gi jokwa mayiero machalo kaka members of parliament. Ni ka gidhi e parliament to gi move a motion ni wa discuss education. Wawachni to ere kaka wanyalo chulo education. Makwatieko to giwacho ne jonyuol mawinjo wasani Ramogi ka ni kidwa ni nyathini osomo maber to iko mana pesa. Nyaka ik pesa. Okay. Trevor, nyaka ik pesa. Sani endi ng'eni nyithindo masomo e junior secondary mana mani private ema dhi maber. Mano gima ji ok ong'eyo. Jok mani public schools ok dhi maber. Ji dhi adhiya report gokinyi to kendo wuok godhiambo. To kanyo somo ok timre. Nikech ka jopuonj nitiere jopuonj nyithindo 400 to jopuonj to nitie 2 to learning areas gin 12. Learning area ma japuonj mopuonjo Kisungu kende ok ong'e kaka inyalo puonj integrated science, ok ong'e kaka ipuonjo kwan. Mago dhi sulu. Mago dhi adhiya sulu. Ere kaka diang' waitre nwa ling' nwang'iyang'a kama. Nikech CS mar education Machogu osewacho nwa nang'owa ni we uchajo. En wuondruok. Trevor, en wuondruok. Onego bed ni wawacho ni mae gin gik matimore e skundewa. Onego bed ni wang'e. Sani skunde ma somo timore e grade 8 and 7 gin skunde mag ji giwegi.
to ok en skunde mag sirikal. To sirikal onego bed ni miyowa hakiwa nikech kanyo ema osuchwa te dhiye. Okay. Erokamano ahinya Erokamano. Akelo Misori en jagoro maduong' mar Kupet, winjo kaka owacho, en japuonj kendo en jagoro maduong' bende mar Kupet. Owacho ni kidwaro ni nyathi otim maber to nyaka ik mana pesa, nikech mano e adieri ma wan go e buch jopiny kaendi. Wadhi ywe machuok, waduogi weche manyien, kik idhi mabor ahinya.